Luo Trending Nation LTN gik mopandi idhienyo e number one platform above them all. Thank you. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes. Good evening. Welcome. Welcome out here on this beautiful, very beautiful Tuesday evening. We have a dumbbuster, and I repeat dumbbuster interview with our own Otindo Kadori Masanga on the bench. Yeah, the main guy behind Bana Kadori Masanga. He's here with us tonight. And naona hapa pia Manzon Zhang anasema aneni kanyo uodi nyamagina. Nyakwarateko. Steven Odhiambo. Nyakwarateko. Migori niko locked. Gotea lindiz. Nyakwarateko yom. Yeah. Steve Owuor aneno kabende osechako andama ekanyo giduokore koriamo. In the meantime, officially introducing my hosts and hostesses in the building before we move to the main guest of the night. Ladies and gentlemen, from my extreme right. Hello everyone, it's a very wonderful evening. It's raining everywhere and we say thanks to the Most High God. As you all know me, I'm Kin Me. Thank you and welcome all. Yes, it's another fine Tuesday evening. We are here with you as usual. Yes, by names, I'm Steve Odhiambo Owuor, the so-called Odhis Jaraha, actor, CEO, watch na machielo chaya, photographer, I do so many things. Yeah, thank you. Let's enjoy together. And more so, we need your comments. Yeah, comments from you, from us, so we combine and we come with something that can help the viewers and the artists. Welcome. Machielo chaye wacha ni blogger kuso blogger kuso nchana no kiko picha gi bwana moro magoro ga katun mag kasongo. Stone. Mokwongo ane ng'at makete ga kacha. Aketo ne no post. Koro kuero manya to manya. Sawa. Subaru biro. Next. Ane mariebo Subaru. Kenda dek mopogore. Hello, I'm Artist Jackie. We are locked here, and we welcome you to our Tuesday show. We have a very very big legend in the house, and we want to know more about him. Yep, we only hear about Bana Kadori. I don't know, the music they play is very fantastic, so we decided that they should be known more and more. Karibuni sana, mmekaribishwa. Asante. Otindo Kadori Masanga, kaw microphone iwach ni ji nima en ng'ama ni mbele kani. Yeah, greetings from Odindo Kadori. Although so many people call me Bana Kadori. Bana Kadori is just a name of a band. But anything you want to know about Bana Kadori today, you are free to ask and you will understand.
Thank you very much. Most welcome. Thank you. Hiyo ndio question kila mtu anaulizaga, ati Bana Kadori ni nani? Wanafikiri ni mtu mmoja. Sasa leo on the bench you are free. Hizo maswali mlikuwa mna interrupt mtu akiimba kwa stage. Leo sasa kazi kwenu. Naona Jackie Nyara Jos pia ameingia hapa kwa show. Jackie, take care. Wewe pia tunakutaka hapa kwa bench. Wacha hizo maneno zako. Jackie Nyara Jos, karibu sana. Nyathia Jos warwa ke budho. Warwa ki mang'eny sana. Nyocha nane ni Ramogi, and next time kindly come here because wamanyo the queen of Ajawa. Adwa no ower na thumecha. Ajosa gona thuma jangomo leo. Awero Awero jadiana. We gikanya sai idhi miyo ji chwanyore. Ajako mosiepa koro warwaki nini wabomanyi katimanywa. We want you here nikech sani koro wane in the process mar manyo Queen of Ajawa. Kanyo warawe arawa. Koro before we start, I want just to brief people briefly what we do at Lintis Live worldwide. We nurture talent, yeah. We nurture talent. We bring up those who are not known to be known, and those who are when you are mepotea, and the known guys like Odindo the legend. So here at Tubagui, tuna nurture talent, and very soon we are going to do more because we've just started the journey and we are not about to stop. So as we start, keenly listen to what our legend here will, today is hot. Yeah, gonna be hot. Fred Absoms. Fred Absoms, karibu sana. Naona wageni wameanza kuingia. Wilo Chalulu, watu wanakuwa, watu wameingia wengi. Warembo wanafanana na udongo. Wilo Chalulu. Karibuni tufanye pamoja. Kichalo soil. Karibuni tufanye pamoja. Are you also wendo? We want to do it together. Answer me. I'm welcoming. Are you also wendo? We are all welo. I'm not wendo. Okay, guys, we are starting, and Kadori nyiswa nyingi maber mwanyalo pakigo. Anange ini Odindo Kadori, the other name angeo and Bana Kadori. Koro Bana Kadori nyiswa nyingi in Bana Kadori kose Odindo. What's your name? Nying mane manochaki gi jonyuolni? Yeah, nying manochaka and Barak Odindo. And I call myself Bana Kadori, call myself Odindo Kadori. But Bana Kadori is a band. Inamaanisha Bana is a Lingala word, watoto. Kadori, watoto wadori. My mom is Dori. We are using our mom's name. Yeah. I'm the 8th born in that family. I'm the youngest boy or the youngest man in the family. Number 9. Maswali zinakuja. Before tuendelee, mnisaidie kukaribisha our own Madam President Lintis Swiss. Wow. I won't stop. Iwuoro ka anyalo go sigalagala malo nyako. Dong iwuoro kosa nuo. Karibu Madam President. You are very much welcome. Before we continue, I just want to briefly pako this madam because she's a very, very wonderful madam. I've never seen somebody like Lane. Lane, I know you are my friend. We've been friends for so long, and I salute you, Mommy. You are so wonderful. What you are doing from far is so wonderful. We really appreciate from deep down our heart. Me personally, I salute you, I respect you, and I welcome you and feel at home so that we dance together. I don't know I don't know, by the way, and I'm so very much grateful that you are in this show. I'm very happy. Asante sana Jaber Nyakisumu. Warwaki. Oh, Dindo Kadori. Masaga. Ibende rwak na Madam President. Lintis. Kama kawaida, Bana Kadori wanakupenda na wanakuamini. Yes. Tumefurahi sana kuona umekuja kwa show. Welcome. Na mimi pia on behalf of the team
Ningependa kuomba tu vile unaomba request za nyimbo ambazo hata zingine wewe ndio umefanya nimejua nyimbo zingine kwa Bana Kadori albums. Leo hata maswali kuhusu Bana Kadori mimi nataka pia, naomba pia uparticipate. Naona umeingia mapema sana, umeingia vizuri, inasemekana in time and on time. Sasa hizo maswali pia uparticipate. Leo tunataka kujua wanamuziki wa Bana Kadori. Alafu Odindo. Yes. Madam Iraneno kose donje comments. Yeah. Ne comment section. Kore VIP kachacha aneno ka awacho gidong ngere. It closed my mind whether to request you postpone by a few days so I can be there in person. But as my old man namesake Oton Jaote Samuel Okumu put it, kaka berne Nyasaye. Amen. Mano Brian Liech Jakorayo. Dong kaka ruoth ochano. Ibo chopo. Lewis Sembe aneno kose donjo. Aneno ka welo donjo. Welcome so. Karibu. Christian Dola Kitoto. Aneno ka mano ingene ja Canada wa. Watu wana watu ni Asego wengi. Canada. Mano kore kanyo koro Madam President nigi security ya kutosha hapo VIP. Aneno ka ji ni kanyo makoro sani kata gire morok nyal lal. Koro maswali ochakre. Lakini late na kawinjo ka osiepa moro wacho ka Kiswahili takia, lakini wabo dacha Kiswahili mora winjo ka Bana Kadori wacho mapenjo rani to mabe jaluo kusoma japwani koso owuok. And yesterday I was watching from Arusha, Tanzania, lakini Kiswahili mawinjo ka en makocha. Acknowledge no ni Kiswahili ne wakanye. Ingeni koro wadwa ng'eyo ni omera. Wacha ni kibiro wacho no. Amor nikech Odindo tang'e ni wuok e county mar tiwacho ga ni jo county chande kia Kiswahili. Nikech ng'ato buoga ka ni Kiswahili baga. Try us bwana. Pinge gimomiyo awuok adhi kocha. Ne. Adhi manyo Kiswahili mapok ang'eyo ga. Ema koro awinjo kae, mawinjo ka ni ema awinjo kocha. Kara koro mondo wang'e wang'e ni Odindo ni owuok e county mane. We koro opangno tich. Wang'e no owuok e county mane mondo koro yaka wajaji. Bas. Ineno From the start. Nikech kocha tu wang'e ni Kiswahili nokalo gi tok. Jackie, don't try me. Wawinje stone. Mano kababa. Odindo county ma Siaya kababa. Donge. Yes. Kichingeni. Jomo chak ni Barak anakonda. Siaya kono komalicha enya. Kata na waache. Kata abenda ja Siaya. Awacho Kiswahili kikitema. Ja Homa Bay. Ager. Okado wacho gimubere. We. Asai. We don't record. One guest wakae. Mana kaka Jackie openje. Brian Liech anasema this magina turkimiguna kare egin what are the talk tent? Gine lelo mbaka ng'eny talk tent kawuono Liech Kadori. Yo. Yes. Okay. Tunaendelea. Bas. Tunaendelea. Koro Odindo. Yes. Nikech iwachonwa nyingi kama Madam President poko donjo. Can you just brief nyiswa nyingi kendo. Nikech I would like Madam President mondo ng'e no Odindo ma wahero thumbene ni en ng'a. Odindo nuoye nyingi pakrie ni mondo kata Brian Liech kacho ng'e ni to jakanye. To Madam President bendo ng'e ni to Odindo ni jakanye. Mano right. Ero. Yani dongani Barak Isao Odindo.
Ochieng. Jomoko luonga ni Bari Beo. Jomoko luonga ni Bari. Jomoko luonga ni Beo kamano. To nying matiga thum en Odindo Kadori. Odindo ma nyathi Dori. Okay, Odindo ma nyathi Dori. Barak Isau Odindo. A very beautiful name. So Barak Isau Odindo en jakanye. Yeah, an wood game. Kamilongo ni Ujimbe. Ujimbe nitie game ariyo. Nitie Ujimbe madudi ma thurgi jathum manosenindo marehemu Okach. To nitie wan jothum ma Ujimbe Asai. Karibu na Sirembe. County ma en Siaya. Tagoche Bana Kadori. Nachako go thum katin, biji wuoroga. Ngano chako thum katin nango. Achako thum kam I was only 12 years old. You were in school. And I was in 35 primary. Very nice. And I recorded a song people were shangaring it. Awero wendo majajuok ni jaoda. Tobuogo ji e dala. Obuogo mine kodhi moto, obuogo nyiri wetene, kotugo nyithindo to boga all the time. Jathumo kelo mahia. Jathumo kelo mayore. And I was only 12 years old. Mano, you recorded your first song at 12. Yeah, Nen Santuri. Ichako thum kija 12 years, matiende ni ne pokidonje band mora mora. You did it on your own. I did it on my own, but because kakawachoni I was eighth born. All my brothers were playing music, and I used just to watch them doing practice. What inspired you? Huh? What inspired you at 12? Who inspired you? I was born in that music, whatever. Everybody was playing music, so I find myself in music. Nikashukuru sana. Nobody taught me music. But there must be someone who inspired you. Yeah, or everybody was in the family, in the house, were playing music. So I was wakifanya mazoezi najificha naangalia tu mkono zao, wakiwacha najificha kwa bedroom. Hata walishtukia wanajua kucheza guitar. The same time I was singing with a guitar. So you were surrounded by musicians at that young age. Yeah. And that's why you were able to produce your first music at 12. Yes. Very nice. Koro mane bando mane? At that time now we were Bana Kadori and Luna Kidi. Bana Kadori and Luna Kidi of Kabaselo Chieng was one thing. So Bana Kadori we used to record outside Polygram. And Luna Kidi we record inside Polygram. Because if you have a contract with Polygram, you can't record outside. So outside we are using Bana Kadori. Okay. But they were the same players. It's the same musician. Nice. I can remember when I was performing, when I was in primary still, there was a time bassist alikosekana, but nilifichwa nyuma ya speaker. Sababu I was very young, niweza shikwa. Ama watu niweza shikwa, wanaweza shtakiwa. Nilifichwa nyuma ya speaker. Sasa tunashangaa bezi natoka lakini waoni mtu wa bezi. Lakini baada ya kutoka hapo naye mkono zinafura sana because mkono bado nyepesi. Yeah. But you went to school up to Form 4. Yeah. How were you managing school music, being that you started it when you were young? I like music so much, but that was the problem. Even in primary school, I was singing in a choir. Don't forget that when I was in 35, I was assistant choir master. Nice. This is very interesting. In 7, I was a full choir master. I liked music so much. Koro inichako omoka when you are still young. Yeah, I started when I was very young. You never struggled. Yeah. Because we find that some musicians struggle. For them to come to limelight, they Yes. have to struggle. So you didn't struggle. The goodness is that I was having the ladder already. Okay, in music, we find that music miogaji, yawangji. So is it because you are interacting with different people? Jokmai do music with ginjo madongo, ginjo bose nyombo, iradogimon, and all that, being that you were in school and all that. Gininoko changia you getting into women at that early age? Yeah, ilichangia sababu I married when I was very young. Nikabarikiwa na watoto 4 kwa nyumba yangu. Then what's happened is that
I stopped getting kids at 25 years old, the full kids. At 25 years old, Mano, it's allowed. I thought you were to tell me around 17, 16 here. Oh, no, at 25, I was already with 4 children. At 25 you are? What? I stopped when I was 25 years old. Kupata watoto na mama. Wanatoshana na mimi, I don't call them, I call them my brothers or dad. You are blessed in some other way, let me say so. But you, how old is your wife? Eh? Was she older than you? I think that's so personal, but I'm just, I'm older it's than kind of her. interesting, you know. I'm older than her with 5 years. With 5 years? Yeah. You know those days, ulikuwa kizuba kidogo, shauri yako, ukimwi ilikuwa iwachi watu. Oh, yeah. So we're trying to go with the time. Nice. So nilisema fadhali nichukue kama naambie ego nimewacha. Kwa hivyo This guy is a legend in everything. Ulikuwa unaenda speedy ndio uhepe accident. Nikahepa. Nice. But naonanga most of the artists, they marry when it's late. Yeah, they do that. Yeah. And so, what made you do it early? Na nenocha kumako pesa chon bwana. You know, those days the economy was good. Karibisha. Hatakuwa na shilingi 100, wewe ni tajiri. Kiingia kwa baa unakunywa chupa zako, unastarehe, kisha unajielekeza nyumbani. A legend in everything. Yeah. I see. Karibisha Carlos na JJ Adero Joash. Carlos, karibu. Madam President anasema yawa puodho waluongo ni ng'ado ombugu. Ng'ado mbugu. Koro machele no ng'ado mbugu chon. Gini nti seche moko nitie case moko ma driver imako ne over speeding. Ayo nyiso traffic police ni na winyo ni area ni en black spot. Koro aringo mondo help accident. Yeah. Okay. Kadori. Koro iwacho ni awinjo kutiyo gi nying mar Bana Kadori. Can you just briefly tell us how did you come to make this band to give this band a name of Bana Kadori? Where is the origin? The origin? Explain to us the origin of Bana Kadori. But before you do that, I would like to congratulate you because you are very good in English. Can you just tell us isomo nyaka kanye, toni chako school kanye, titieko kanye, tichopo kanye, because asa venye nilikuwa na skiza kwa makini, by the age of 25 ulikuwa na 5 kids ama 4 kids. 4. Na by the age of 25 okichaki nyuol gi jaodi nyaka chieng' kawuono. Koro wadwa ng'eyo ni where are the other kids? To mane chuny hera kanye kama chuny hera nitie from 25 no kanye kama koro unjo be ni kede chwadre maratari. Inyiso ukae Madam President wacho nuka ni Stone legend kose kurutu udhi matek kolabo message fuot na kolabo brand be wacho ni again almost as I regret not being there in person, I regret not getting kids early like my parents. Don't worry, there is still Baba room. mwenye ako kama bro is the best thing ever. Yeah. Usijali. Kamagi ema wadwa winjo. Yeah. Mano Madam President wacho kamano. Gik makamagi ema wadwa winjo. Erokamano. Erokamano. Koro kaka Madam President wacho ni wawe dhi ng'wech gi penjo Kadorian legend, and we have so many questions, you know. We have so many questions that we don't need to jump from the top. So we'll just go step by step so that we make people understand who Bana Kadori really is. So we started with the name and where you come from, of which you've said that you're coming from Game. So can you please briefly tell us your education, the background of your education? Because the kind of English that I'm hearing is so amazing, if I can comment. So tell us the primary, the secondary, go with your education, and till it reaches a point that at 25 years, you are already married with 4 kids, then you stop from there. Alafu bange ya kibonyiso wa nyithindo mako ni kanye. I like that. Yeah.
Mimi nilisoma hapa Nairobi. Just in Eastlands, I was just learning here in Maringo, Dr. Kraft. Then I went to Ravels. I did my Form 4. From there, sikuendelea. Good luck. I've been a government officer for almost 40. I've worked in government office for 40 years. And I joined that government organization because I was a choir master. And those days, we used to sing Moi Sana Tawala Kenya. So I was employed when I was 20. At you. I just retired last year when I reached 60. So I've worked in that organization for 40 good years. Wewe nyota yako ilimulikwa mapema. So Kadori. Iliandikwa juu ya muziki tu. Apart from being a musician, you still have kuna bado uko na profession yako yenye umefanya like kama unaniambia ulikuwa umefanya kazi kwa government office, that means that you have another profession. So tell us, what were you doing in a government office? A government officer was a tax collector. A levy officer. Very nice. Wow. Yeah. Now, Odindo Kadori, there's a very powerful question here. Yeah. The relationship between you and Ochieng Kabasele. Yeah. Yeah. How Bana Kadori and Luna Kidi, I want you to explain this vizuri juu naona kuna Kidi, kuna Masanga kwa Kidi, Luna Kidi, alafu tena Odindo Kadori, Bana Kadori Masanga. Yeah. It is true. Luna Kidi and Bana Kadori was one band. That's what, so Bana Kadori Masanga, tuliongeza Masanga sababu we used to play and perform music in clubs. And in clubs people take alcohol. Masanga ni pombe. So tukajiita sote Masanga because we are performing pale pombe inauzwa. Even though vile jini ikakuwa. Masanga ni alcohol, pombe. Lingala. Masanga is a Lingala word. Wow. Bana is a Lingala word. Kadori kende dholuo. We used to, I can remember even when Tabla came in Kenya for the first time. Tabla alikuja kwa nyumba yetu Jericho. Alisema mimi nawatembelea sababu ile muziki mnayocheza nikisikia inanipendeza hata huko nje. Oh, we have tried to go to that line of Lingalaism. Hata tukimba Kijaluo ilikuwa tofauti sana Kijaluo zingine. Na hata mimi ukiniambia sasa niimbe benga naweza shindwa kuimba. Nitajikaza lakini I'll not get into it kama mtu wa benga. Lakini yote tunasema Kiafrika ni benga. Ni benga. And we got different stages of benga, of classes. Podata Gikendo. Yeah. Ochieng Kabasele beden wood Adori, mama makoro mama legend, masuja monyolo joka Kadori ni. Yes, Ochieng Kabasele is the firstborn of Dori. Na angeua mamangu singezaliwa. I don't know how I can call him. I think I can call him my brother, my elder brother. Even his sons wanaitanga tu dad. Hata sasa hivi bendi yangu Bana Kadori niliwacha Kisumu ni kijana Regi Kabasele ndo anaongoza huko. Nilimwachia kijana yangu mimi narudi Nairobi. I was transferred. I worked for Kisumu for 10 years. Then I came back to Nairobi. So angeua babangu, mamangu angezaliwa. So sote ni watoto wa Dori. That's why we are calling ourselves watoto wa Dori. So in this case, band ya Bana Kadori, it was like a splinter group from the main. The way Mondi Tony ne niki band ne parallel kwa kum Musa Juma. Musa Juma. Yeah. Is it? Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno ko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro
Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud weche gi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Band mar Luna Kidi. Bana Kadori no cook Luna Kidi. Bana Kadori was the same players like the Luna Kidi. Walikuwa wachezaji same. So Luna Kidi, we used to record Luna Kidi because Kabasele kama band leader alikuwa na contract na Polygram. Those days alikuwa na contract na Polygram. Pengine wengine wajui Polygram. Polygram ilikuwa ni inaosha Century East and Central Africa. Hata kina Franco walikuwa naosha ma Century zao hapa Kenya tu. So kama una contract now, you cannot record outside Polygram. But the same Polygram, ili wimbo yangu iliwaambia ni record nikuwa mdogo, ili wapendeza paka walichukua only for that song. And unfortunately I don't have it anywhere in my library. I recorded that song long time ago. Which song was that? Window. Eh? Window. I married a night-runner lady. Musana Murogi, and I was only in 35. You married ama you sang the song? According to the song. I married a night-runner lady. Just according to the song. And the problem I came with is one, nilipokuwa mdogo nilikuwa nakaa na watu wakubwa wangu sana kwa muda mrefu. Watu rika yangu hatukuwa na kaa sana nao. Pengine tunakutana shuleni, lakini baada ya shuleni unanipata natembea na watu wakubwa. So when old people are talking about somebody has married a night runner, I took the story as mine. So I sang myself, I put it myself. Odindo wangyayudo mayore jajua kuendo na. So people are wondering why this young boy is saying that he has married a night runner. And there was a kipindi in KBC, those days in music time. So by that time, the age mane intiere ne okin ngat moro mane inyalo wach ni is married. Yeah, it was just a song. Yeah, but just the song. Something personal. Brian anasema hapa, Brian Lech anasema, choir master, you must definitely brush shoulders with my grandfather. Japuenj Arwa Abanga KIE in the 80s and 90s. Kumbe, it's why you recognized when I commented one day. Mano is talking about you. Yes. Nyaka benine brush shoulders gi wuon gi. It can be. Jomana ponjo go mang'eny choir. None of them, very few are remaining. Wengo many wacha wengi sana. Stone, penjina relationship mane nitie between Bana Kadori, Mazadijo and Luna Kidi. Kech bands gi aneno kane gina dek. Ma kit gi chalre. Mazadijo kane wer to iweni kachacha to ka Luna Kidi bende mana kachacha to kendo Bana Kadori be mana kachacha. Koro mana mae ni Lewis Sheme ma penji question. Very right. He's not wrong. There are some musicians in Mazadijo who used to perform with Bana Kadori and Luna Kidi. And they were performing in one house. Those three names was just one thing. Somebody can recall a soloist moja anaitwa Azino Sundwa. Azino Sundwa hata hizi nyimbo za Kabasele za Zainabu Nyagero Loro. That LP is the one who played the solo. And he was in Mazadijo. So all these people were under one umbrella. Yeah, all these were almost Luna Kidi. Don't forget even Todi International, Juma Toto. We were just the same. Na zamani tulikuwa tunapendana sana. That's what I see. You people loved each other. We love each other. They loved or they liked each other. They loved. Odindo. Yes. The other question that is bothering my mind right now, being that you are just 12 by the time you are doing your first song. How did you? Because you know, being that Kabasele is your elder brother. In fact, I'm just knowing that. I didn't know.
I didn't know kabisa kwamba Kabasele ni ndugu yako. Ndugu yangu So mkubwa. tell me, how did you go about the recordings? Did you get about the financial whatever, ulisaidiwa aje ndio ka record? Family walikushika mkono ama kuliendaje? Because at 12 years you are too young to even make some cash to produce your own music. Yeah, nashukuru KBC walini air siku moja, a young small young boy is performing a guitar and singing with a guitar. So those days tulikuwa na watu wanaitwa producers. Kinolwa Chikanindo, nani Christopher Chuo, there were so many. So walikuwa naningangania mimi kunirecord hiyo wimbo. That forced me that I have to do the song with my brothers. Tukaenda studio tukafanya. So you got support from your brothers. Always to say that oweteni no chunkodi. Negi chunkoda. Okay, Manober. The other thing that I don't know how you'll take it, but this thing do happen. Na pia inanisumbua sana akili. Yeah. Being a legend back in the days and until today. Ebu niambie, how do you see music pale nyuma? The music used to pay. Ilikuwa inalipa ama ilikuwaje? Ilikuwa inalipa because mimi, even the time I was starting working in Parastatal, I used to get 20 to 30,000 monthly. Wow. And in the kampuni hiyo nafanyia kazi ilikuwa nalipa 7,500 mshahara. And monthly I can get 20 to 30,000, which we call royalties. Those days, people were buying records. It was the only thing you can buy. Okay. And you are selling your records manually. We were selling them manually, but because yangu ilichukuliwa na Polygram, hao ndio walikuwa na supply. Okay. Okay, I'm asking you this question because it's something that we've host people here, and as you know, in Nyaluo TV, Natural Talents, and we bring those who are excuse me. Lintis, I mean. Lintis, I'm sorry. Lintis, we Natural Talent, and we bring those who are lost in the industry to come back. So, okay, the reason why I'm asking you is that the legends, wale wa kitambo, wamepotea, you know? And ukipata mtu ukipika naye story, because even outside this office, we make stories with the legends. And the answer is that atuko mahali, because those days music was not well paying, and that's why tuko huko like hakuna mziki ilikuwa inalipa, na I could do this and end with this nini. Koro inini manage nadi rito pesa ni nikeche joma chon go gilal kagiwacho ni thumne ok chudi gi dholuo. To Lintiska to wamanyo gi to waduoko gi mondo wange ni reason entie kanye, so that joma donje music gi sani kik make the same mistake manetimore chien kacha. Ini wacho ni thumne chudo, jomoko wacho thumne ok chud. What's the difference with you with other musicians? Thumne chudo, and those are days you can see that we used to perform in very live performance ilikuwa kidogo sana. Maybe Christmas, ama umeitwa sherehe pengine, and they were paying good. It is the value of the money maybe. Ulikuwa naona 1,000, hatukuwa ni 1,000 those days. The biggest note was 100, if I do remember. So those days you were able to invest in some other businesses, and as we speak, do you have some other businesses? We are not talking of today. Those days, did you invest in something? Yani ilikuwa na duka ya kuuza masenturi. Thank you. Nilikuwa nauza duka ya kuuza masenturi, na ni duka yangu hapo River Road tu, na nilikuwa nikiendelea vizuri. The problem we have, the difference we have the old music and the new music ni moja tu. Watu wa sasa na watu wa kitambo iko tofauti. Music imekuwa digital. Somebody compose today and tomorrow anatoa inakuwa century. But do they last? They don't last. Yes. Yangu tulikuwa tunaweza perform 4, 5, 6 years on stage. Tunataka kurecord the 60th out, the 50th out, the 7th year. I do remember there's a song watu wanaipenda sana kama Huruma Pasi, Intakula, Consolata. Consolata nilicheza kwa stage miaka 6.
ndio nikaenda perform kwa record. To podo winjo kwa winjo ge nyaka sana. Kata kidhi studio you don't have even to run to kusoma. Umecheza 6 years utasoma kweli? Unapiga kama dansi. Sasa na watu wa squeeze mtu ana compose leo ama kesho kutwa amerecord. Si eti hata ana compose leo. Hapo Ni ana perform ana nini kesho. Anaenda studio, anauliza mtu wa studio, nataka unicheze beat fulani. Ama anafika studio, anasikia kuna beat nyingine fulani tamu inampendeza. Ana compose hapo. Kitu yenye akienda stage live, haezi rudia zile vitu zenye aliimba pale. Unaambiwa hapa na Madam President, asante. Mago embaka mawadu wa winjo yawa. Weuru penjo magmun adi. Magmun adi. Nyithinda adi. Mago kikwa kelka. Ana saya wacho ayueyo. Ka wan sengo chete. Magmun adi. Weuru mago. Koro ka nitie question ka madwa penji Odindo Kadori. Yes sir. Tie jaduong' moro e band ni mar Bana Kadori ka. Kas asorora ingene nekeche Madam President nomia the deep ahinya albums gi kadwa find out so many things. Nikech ayudo ka kopenjo thum moro to ayudo ka pok na winjo mana to ane makao nina an nachako winjo thumbe u kapod ane class 7. Ma seche moko ne ka chope form 1 ti kuma ko yuda gi record player mar Philips gi record scan ko e dormitory akane bwo mattress. Koro ayudo ka nitie thumbe moko ma en ong'eyo to an nakia. Koro nitie mzee moro masuche aromo go e giu manyaka nene ni. Koro apenjo chakre kawuono en adwa ng'eni to embe na member of the band ni en family member kose en a family friend. Nyisa jaduong' miluongo ni Ogwela ni. Ogwela bani. Kose en gi shares e band. Ogwela is he one of Bana Kadori as a family kose en a band member ma family friend. Nyisa wacho Ogwela kidogo. Ogwela Wanyando, Lucas Ogwela Wanyando. Ogwela joined Bana Kadori, but Ogwela anatoka Ugenya. We are all coming from one county. Bana Kadori ilikuwa na watu Ugenya sana, watu wasia wengi. Ugenya, Lego, Ugenya, and Ajigem. So Ogwela is not a family. He's not the family, but he's a family friend. But he's one of the longest serving members of the band. Yeah, so when my brother passed on Omondi Kadori, tukamrudisha Ogwela kwa rhythm. Omondi ndiye alikuwa rhythmist. Yeah, being that Ogwela na idea hizo nyimbo zetu aende kwa rhythm. Na watu wengi wakituna siku hizo Ogwela anacheza rhythm. Naona kuna message hapa very crucial. DJ Stone, man from Lintis, Yeah. Our own Madam President. DJ Stone, on my bill, tukunywe maji, tukifuta pumzi na Edward Nyandat kwa background. Yes. Na hii maji tukikunywa, tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 Kenya shillings. Thank you so much, Mama. Thank you, Madam. Thank you, Madam President. Thank you so much. Thank you so much. Nani kama yeye? Nani kama yeye? Karibisha New Mukaro Gardens, Mr. Mike, Wow. New Mukaro Gardens, former satellite. Yeah. Karibu sana. Wapi makofi ya Former boss. Wapi Karibu makofi? sana, karibu sana. Wapi makofi ya 10,000 Kenya shillings? Yeah. Edward Nyandat is coming in the background as you talk. Yeah. Let me drop it. So Bana Kadori kwa ufupi pia watu wanita Bana Kadori sababu ipi? My elder brothers hawako wanapenda kurecord au VCD ya picha, wanasema bana wewe ndio kijana endelea. I'm the one who recorded most of them. Sasa watu chukua mimi Bana Kadori and I'm the youngest. Onyango namfuata wa 6. Kuna wimbo madam anapenda sana inaitwa Sera. The one composed Sera ni yule anaifuata Kabasele, our second born.
Na bado tuna hizo nyimbo tunaziimbanga tu za Kapsele za nani. Then nimekuwa na msichana hapo, alafu ndio Mondi, kuna mwingine Otieno, kuna mwingine Chandi, alafu mimi. Kuna kitu nimesikia ukisema hapo, ti wewe ndio unatoa VCD, wewe ndio ulikuwa unasukumwa utoe VCD na hiyo jina Banakadori. Ya Banakadori. Kwa hivyo kuna Banakadori. We ulikuwa tu unasukumwa. Mimi ni mkitinda mimba bwana. Is the last born. Mimi nikitumwa nafanya. Ndugu yangu mkubwa kananiambia endo fanya hivi, nitafanya hivi. Utayafanya. Nitafanya. Sina question wala nini sijibu, lakini hata huwa they appear, wanapia. Lakini 99% ya it was you. Ni mimi. Yeah. Sasa Kadori. Do you actually you are the eighth born, of which Kabasele was the first born, and almost all of nyinyi nyote musicians. Amongst you, how many ladies, how many men in your family? We were born with only 2 ladies. Moja alishatuacha. Sasa last born yule ananifuata, ambaye pia alikuja nyuma sana. Watu kidhani mimi ni mtenda mimba because alikuja after 5 years. Ndiye ananifuata, ndiye amefunga sasa kabisa. She is a lady. And a lady, the remaining lady is also a musician, or? Wote watoto wetu wote kama achizi mziki alikuwa anaimba kwaya. Sasa ako saizi tuseme anaimba kwaya ama ako kwa band? Anaimba kwaya. Anaimba kwaya? Band wamwachia wanaume. And with the recordings because with the Chenka Basel we can't ask. Let us wacha tucheze kwanza. Hiyo mbegu ilikuwa tu ya Atokoro ndo manyu mbegu noka. Aworo. Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. This is Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Iwe na sama kuru ujubeni Aneno. Meet maratari. Aworo. Meet bigiduogo. Mana mathu manya ko cha kwa bwaduoge bange. Meet bigiduogo. Gino koka wea gi. Anyisi ni test mag Madam President bana Kadori kae. Gin thume magola yani gola thuole ibu. Dongi neno ka kuro koka chunya koka ni rukoro nyathi mokwongo ni ojoga. Aneno kaka tuwache comments katika ni huyu msichana ako na macho nne nampenda. Yani chako kile weche moko anapendwa na hataki kudance. Kile weche moko mfuwe. Koro Brian Liech Arua wacho ni ogolo sei mar 1000 ne Madam President. Wacho ni sigalagala maingo nyaka nyiri. Wacho ni ngama golo 10,000 ki Januari kaka Januari. Mano wuod jaki. Mano ngama nyaka gone sei. Wapi makofi. Koro ngeni interview cha. Interview cha pod dhi nyime.
Koro Odindo Kadori. Masanga. Onyango to Wani Jackie. Onyango senior ento warete number DA family ka en ngata eno luo Kabasele maradi. Onyango luo Kabasele maradek. Manyiso ni between Kabasele gi Odindo Nitiere ng'ato. Nitie gi ngane gi Onyango nitie. Nitie nyako, nitie wuoyi. Basi ka Odindo. Ngene Madam President wacho ne Brian Liech ka indini asante kuom sei pamoja. Koro second part mar wuoyo dhi bedo mayom. Kabisa. Second part kai koro dhi bedo mayom. Nikech gini koro ka Madam President ose yaonwa kanyo gi 10,000 Kenya shillings. Ae Brian o gone sei gi 1,000 to okange ni Lewis Sem dwa wachango pod VIP ka awacho ni nitie jok momiyo Madam President security kachacha kabisa ma samotimo gimoro kamane endo to sei luwe. Koro nitie kaka Dadiso Owino wacho ni mit mara tari thumbegi ne achako winjo kapod atin to pod gimita nyaka sani. Dadiso pod tin nyaka sani. Ayiego Mosnauru the legend. Imosi Odindo Kadori. Amosi. Thumbegi eki ananyisi ni an ne ikuma e school pile. Nan kod gigi record moro mondik label ni Vibao. Githin rom gi gino endo gimineno ma yellow no. To record player bene an go ma iluongo ni Beatle Philips moro matin ma record siko ka ywak to luorore to part ne ni oko. An gi sandan moro machuoye kama to luorore to katieko to sandan no korumo to ngwech biro nyaka Nairobi ibiro manye kamoro ni Woolworths kata Asanans. Jok mane uso sandan no endo. Diere no isebedo DJ. DJ manyoro ka. To koro apenji mano iringi biro Nairobi manyo sindan no. Asomo to somo ketho wiya. Fea ngama ne mi. Mano to koro we donje. Yani Stone kane tini winjo wende Banakadori. Stone kane tini winjo wende Banakadori. Kendo kane thumbego iko ni nitie moko machalo kaka maiye machalo kaka Monica baby. Monica ne seche ma paro nyamama ka geno to kare nono Monica. Stone. An ing'eni koro ing'eni dhira manono. In gi en. DJ Bejathum. DJ Koro Bejathum. owacho ni kane pod otin no winjo wende ni matin sejego samoro ni duong' moinge matin. Wetinda nyisi moni nyadundo ranga ka ng'ata. Ingeni bwana ni ochako ka pod tin. Ingeni wiki kwil jogi nyalo bedo kata ni gin mbese nikech ingeni Kadori ochako at 12 years ne nitie gi first song mare manowero go dhako majajuok. Agombo winjo weno. An achako kethora ka ante. Apenji. To be in kode ka wanyamiele. Onge kode. The problem now we have with Africa is one. Gimoro ko dojo manyien we throw the old thing. But YouTube don't nyalo miyowa gik mono sekalo. Ginyalo lakini YouTube tinde kikete gik moko. Nitie moko matinde ka jikete e YouTube. Kare asai. Chon chane YouTube kuom ng'wono mari. Wai manye thumno ikednwa YouTube. Aburo kete. Nikech wambe page masani. Unfortunately nyocha dwaro kama nyalo transfer mudakete kete CD kore ka transfer to the other whatever. Onge machine matalo transfer cassette to CD why. Koro Kadori. We bedo gi wasiwasi. Wadhi gole manyien. Ting compact no. Kel na adi. An gi machine wanyalo golo from that to CD, then from CD to gik modongo. Ochako goyo wadu winjo ni dhako majajuok ni notimango. Wagole manyien e studio. Mondo jara ingeni jara pod tin jara kiny kikende. Ne okatin. Nyithindo nindo sani. Ayie. Iparo kaka wenda mar Oruma pasi chako winje karango. An okanyaka kama paro. Oruma mubiu. Ni koti na kwenda. Na sana kwenda. When I record in 1982.
82 kapok nonyuola. 82. Pok nonyuola. Mago wende mane wawinjo makawa lunch wadhi dala. To mancha winjo ni tini. Mancha winjo ni tini dendie matindo ni. Pok nonyuola 82. Wawi mie Stone Thuolo. Ngene koro kae di Brian Liech bende duoko Madam President koko nene kamano. Mae ingeni one a lecture migao ma malo ok en gima timore pile pile. Once in a while. Magi gima ite dedicate to the chosen few. Be ok jitebe ok ni jite kawuono ng'iowa en mar chosen few. Mane momiyo wa request ni gin bende giornwa penjo magidwaro mondo wapenj the legend. Mana kaka neno ka Madam President contribute cha. Adwa ni mondo jogi be tim kamano endo nikech nitie seche moko penjo moko nitie ma jok ma orwaka ngolo ok nyal penjo. Maka penji gi jok ma wengegi ni nono. Iwacho ni gima nyathi neno koidho malo ng'ama duong' nene kata ka pod onindo. Kore momiyo wadwaro comments mag gi mondo mi at least e kanye ma wakawe mijing'o. Koro Odindo Kadori ka chiko ita mos awinjo wuora ogola doyo. Awinjo ka Kabasela wacho ni obiro koa kuma yando aye olali e piny moro. Kore kobiro Asembo. Koro kuma nolale e piny moro ni kuma nowe uwe koso umbe nudhi kode Asembo. Fana one game. Unun game. Kata kiwinjo wende Kabasele, kani winjo wende get chon, maybe those days miro Monica girigo. Kabasele ni wero thumbe mage. Nen wuod kanye. Ndalo ka nen jagame donge. Ujimbe. Wero for long. Na winjo ujimbe kanitie thumbe ge kanyo. To bang'e koro ka wuora gola doyo biro. To biro na magalagala makendo koro kuma yanda lale piny moro koro kendo koro chako duogo ka malito siko kae koro kae kama koro weche chako nganya. An kaka jathu. Koro ere kaka obet, ere kaka en gi wuone ariyo ma wuone moro ne Asembo to moro ni game. DJ waparo ni jel weti ngama ngongo. Penjo magalagala manati. Because in this world, entire world, we find our fathers, we call them dads. We call them Baba, father. Yes. Who knows your father? Your mom. You don't even know your father. Okay, your mother. To Kabasela Lumaraboro, you cannot come to their shoes and ask and luo. Odindo is like you are not comfortable with the question. Let us go to another question because some other things we leave them here. So my question is that being that you are too many in the family, all of you are composers, ama wewe tu ndio una compose ama Kabasele tu ama the other guys also they have their own songs. In fact, hata Banakadori mina nyimbo ndogo sana. I have very few songs. Wale wana nyimbo nyingi kwa Banakadori ni Onyango na Umondi. Wow. Okay, it comes that when tutaka kutoa CD tunatumia kila mtu anatoa nyimbo mbili. So shortly, it's like the whole family. They are composers, they are singers, you know. They are all some of them are instruments players. Hey, this family is so gifted. And there's a time we used to perform just Nyithidori peke yake. We are not getting anybody from outside. Madam President, owacho kae ngoja kidogo. Tumeona this question wadhi duoko. Question no. Wadhi duoko. Koro kech question no okan kenda mothaga. Nitie kaka othago bende ji mang'eny. Brian Liech bende achuka ni penjo anene aseketo malo. Abo duoko. Ne awuoro kaka en chogo owadgi gi Onyi Kadori gini. Moloyo to Ochieng Kabasele en omiyo iluonge ni spiritual leader. Koro Odindo Kadori wacho ni idhi duoko penjo no bang'e. Nikech Asembo kokise obiro koro makato koro Kabasele koro makato bang'e kato embende Nyasaye kawe
mane makoro achako winjo asembo kokise to an chon thumbe go tete nyaka mana ahero na winjo mana ujimbe dala koro miyo kata no bedo ni en sensitive to clarification be onego bedie matin. Nikech an be na apon ga kang'eyo ni Kabasela en wuod Asembo. Kabasela bedo wuodgi ema winje studio ka. To being that no Odindo wiye no kuot kidogo, emomiyo nowacho ni Odindo is not comfortable. Lakini koro ka fans dwaro like our own Madam President dwaro ng'eyo deeply. Odindo, that's why you are here. I have no problem. Yes. Sina wasiwasi hata kidogo. Nitie question ma Madam wuoye mabe opogore gi mano. Nitie bwana mapenjo kae ni an, according to you as a legend, what has dragged Benga music modok piny makoro ohangla emobile limelight? Mano koro question ma sensitive ja waketo kando matin. Ang'o momiyo Benga ni chal ka gima koro kendo ajawa ni dwa chal ka gima koro dwa overtake makoro Benga dwa dong chien ka. Benga koriwore nyaka gi rumba madala ka. Ing'eni dala ka wan diriyo, wan Rubenga. Nitie rumba madala ka, kaka un ing'eni maru ok en Benga, maru en rumba. Benga wingo weru. Na winjo ka anibaro nitie thum moro mane Kabasela wacho ni Benga tindi hingo mielo. Njugu karanga. Njugu karanga. Ni miel na Kizaire. Koro ere kaka ohangla biro kaendi to keta gi ya number 3 to odhi opiyo mana mbele kaja chande. Explain no aka matin gima kelo laxity mamiyo koro Benga gi rumba ohangla kada ka matinde record kigolo tiwinjo ni Tatu Bora miruko go mwaka to ka gikuongo wuok to giricho thumbe inda moko manyien go ng'eni richo kokuongo wuok to sani kendo koro gimitie ma kendo koro gichako gilok kaka chieng' manyiche gikuongo wuok cha Stone ma kidhi kamoro to gine mi iwinjo ni rembo Stone adakoni gimoro ei pao hangla ka Big Fish gi kogula thum ni pup kokuongo gole ni pup nyaki winj negativity ka ng'eny kuomgi, lakini after a month wakop kode gine gik ma ji wero koro tek ng'eyo ng'ene nitie kaka ne wawuoyo wayuare ahinya ka thumbe inda manyien ka wuok adek mane ruko go mwaka Tatu Bora za mwaka na winjo rembno ta chal ka gima dwa ng'oga koni to wang' indo timo ang'o ni yawa daka winj ko chale kata mana gi gine chawa osiepe giri to sani endi as a DJ kamoro amora madhi go e thum ko kago ne ji simu ya nini kata moro ne rembo kata moro machielo cha kama nene to ni mano the night is not complete kendo sani to koro kata amba winjo ka gichako bet na mamit koro what is the city this ng'eni indi chalo jo hangla dwa ni nyaka bet participate ka maber ka pimi malong'o tichalo na jo hangla makata kapok idonje to ng'eni biro donje anto gima ni kanyakia anaja mielo wada Odhis kikimanya sai okadwa wuoyo lakini we mondo atim ni advertisement Odhis en jo hangla maduong' malich Stone iki Odhis ni en jo hangla ng'eni jaraha no dhiga gi nyinge moko mag jora Odhis jathono hangla maduong' nini keyboardist maduong' ya Stone pao hangla ni asebetie pao hangla ni nitie jok masegone gi keyboard e studio nitie jok masetiyogo mabepok agone gi keyboard lakini ka gin gi live to giluonga dhi gone gi keyboard nitie kamoro ma anyalo paro interview moro ka mane Lady Morino padi e stage mochako ting'o kibeti wawe mano wabo manyo ne interview chieng' mago to moro ine milando an kikitema koro kadori Stone aparo ni kapok wagina ahinya Madam President nyalo wuok kapok ong'eyo the reason the nini briefly then you go to the next question mondo kik wa mix up questions brief samoro nyalo dhi pio mondo koro yakidogi brief wa gimomiyo hangla the rumba and the hangla yes okay jorumba wawa momedo wacho waero wacho ni
Ours is everlasting. Temondi apenjo kana record Oruma Pasi or Consolata 1982. Kana wacho ne ng'ato moro chiemo Johangla monego namba ka kunan kaduni agombo ng'eye. Thume ni mit. But a friend of mine openje ni paro no record weno more record 2020 ka. And thumba kara 92. Kara 1982. Or record wende go chon. What do you think? Sani ka ng'ato wuok kaka nane nitie tuma wino lawi moro nitie mane bwana moro ka wacho ni ateri Kisumu wadhi chamo ngege cha. Dungingi no hit go kae mo chamo mo chako be mo muonya kabisa. Kaja wangla moro nyalo sieko ni go intakula sani dongi pani be ochama kendo be mo in fact wacho ni gigoyo. Ni nyalo goyo. They have been playing those tuna gi bondo. I was shocked. Abe na perform bondo to ba mora nyo kigo intakula tigo ina karo Johangla. And then gin nyithindo kada achiel kuom gingi ando socha udindo kadu donjo. Wuone intakula. Then gibuok. Then I told them just continue. You get the problem because biro ka Johangla kaka nyalo ka compose wende gi to gigoyo can be very nice. That gojo ga rito ga wende jomoko titimo ti record. So most of them doesn't record those songs but gi perform gi live. Which is okay. To jok moko madundo gi machalo ka gimo remix kaka makoro golo gi maketo gi YouTube. Kao Intakula so weche moko kanyendo ma gine kanye to kini winjo ka kendo eno Angla to bende en gine ka. Kata moro chuna jo kako Consolata. I just listen. Okane marach. Neno ka bwana moro kae wacho ni mondo oket ne Stumo Sito Kale kae ndia neno kedwok ka ni Mondi Long Lilo to koro kwanyal kele studio ka lakini Osito Kale to wabro kelo one day. Rieta chiengwa wan go Sito Kale bench ka iwinj thumbe ne. Kawuono wan gi Bana Kadori to thumbe Bana Kadori ng'eny moko wabitieko maka wachako wakiko gi mago Sito to koro wadhi ringo oko. Koro miyo gimarumba nyalo hingo go Johangla matin. Thumbwa dak kabisa. Budho long lasting. Budhe market. Tok gidhi pio kaka pi. Ogidhi pio. Giuso very slowly. Ena wenda chiel kende CD mara mora chiel. Oingo CD te onge CD mosekale. Okago kaluor wacho. CD mari Intakula Oruma Pasi Consolata Nyaungas. There were 4 hits in one album. CD no tambe rumo. Kataka tingo na 50 kawuono moko gi 50-50. 50 no bro rumo bakenda bed moko bed demanded. To moko kato pod nitie. Odi kata de kende. Sorry, okadwa interrupt to nitie gima pok explain kindly. Kanye. Kara assemble gi game kae. Nitie ng'ama okadwa wuoge budho, no wuoge budho kako kuwinjo that clarification. 10 our president please. Assemble gi game. That question is very simple because Kamanda wachigani wani nyuolo wa yudre piny ka oluongo ni baba oluongo ni mama. To ng'ato ka ofwenyo ni kara wuon mare ok en ng'ani wuon mare en ng'acha to wa mwato dhi. No kwa kosana. Kech kaba sele kata kanina sembo pod wa record together. Okay. Ni onge problem. Makata sani no duogo fwenyo ni magame ni ok biological father. Which I can't even come in because analuwe maraboro. Koro Kora ba winja winja kaka jomoko. But kaka understand myself. Kano fwenyan macho wuon mare en ng'acha to koro dhi. No problem. Mano yiero ne. Thank you. Erwak na osiep na moro ka ni Boniface Mbeche. Boniface. Welcome. Karibu sana Boniface. Boniface warwakie budho. Karibu e budho. Erokamano Kadori for the clarification. Yeah. Joma yaka donjo sani wantie gi Kadori the legend and tunataka kumjua zaidi, you know. Wawinja wende gi ka pod ne watindo nyaka sani onyola yudo this band kae, so we decided ni koro jopiny bendo ng'e ni Bana Kadori ni foundation mare nade ten ng'ama nade. So Bana Kadori ntie kaka Nyaboro chieng' moro nowachonwa ka ni wuoyo obed matin to action obede mang'eny. Warito ka Madam President ochako yieronwa chuny thum moro ka kendo changwa chaka mkago mondo be ka waparo go material nikech ing'eni nitie material ka ndima ma nyaki iki ing'eni kawuono kaka Brian Liech wache en odiochieng' makende ma ok yudre pile kabisa. Koro nyaka wabed gi questions ma relevant. Alaf Stone. To Brian Liech wacho ka ni class is permanent.
your hangla vessels make noises. Not even that. In Germany, ere kama ibiro dhi duka ma inyewe ohangla. Stockholm, early 2000s, asenyeo Benga Blast by Daniel Owino Misiani. The debate is settled. Thumbe mago hangla okinyal yudo Germany kinyiewe duka. To mag legends kaka un to nitie. Owino Misiani giri nitie. Koro wacho ni wachno obedo settled kanyo. Paro ni kata ambe apare kamano. Alafu class. Nitere comment moro kama Brian Maiso in a touch heart, by the way. Stone, can you read the comment or I go ahead? Reader. Reader. Picha ma uneno agoyo gi wuonwa be ung'eyo ni ka an jahiga 13 an be ema awinjo kaka wuod luo oywago wuongi obedo puonj kuoma. Awuok Stockholm adhi nyaka Kiembeni Mombasa ema nwang'e wuonwa ka ongima oyweyo kendo wachal malich. Mosenindo jalweny Ochieng Kabasele ema omiya chir. True story. That's so touching. It happens. Koro kindly, Christian Dollars Kitoto wacho ni Bana Kadori sani in kanye to itimo ang'o musically. Sani watuga music in Facebook. Live online mwatugo Gocho Swiss Mo's twice a month, which is good with us. Kaka wan jodongo Monday moro chikre to moro kaka koro Monday mwadhi ni wadhi bedo maonge gi Bana Kadori to Monday machielo cha wantie nyocha na ngani bwana ni jatelo iluongo ni Stone, iluongo ni Kidior Stone. Nyocha tiende kidong gitiela chiel kende. Jodong kile. Nyocha gitiela dek bwana. Nyocha medo gimoro misiro. Anange Stone akonu. Iluonge ga Oton bad luck no accident Martin korono bedo abeda way Martin in December. Motio gitiela dek. Nen koro tuktuk. Ingeni mtokano nene ga bwana Manyanja Road ka ma chuny barabara bwana lwar to kendo jogo neno ka kendo forward moro bedo biro danjo wiya kanyo ma gitinga gitera e pavement. Nyasaye podo heri. Nyasaye podo hero bera dwoko Nyasaye ro kamano Nyasaye ngama licha ahinya. Koro mano apani dwoko mar Bana Kadori performance no odonjo nikech Bana Kadori sani perform online. Ingeni sani gik moko dhi digital. Kata mana sani kiyudo ka ng'ato muono posta e kor pap kama ka muone e wall. Ipenje ni tang'o muoni keto los achiel kende tikete Facebook to ji. Tinde magonge. Koro miyo kata sani jok ma perform e bago Bana Kadori advanced moingo gi nikech Bana Kadori chwade online. But do I say digital to pokwa lando be. Be lando pokwa lando nikech gik milando pokwa hero. Koro Madam President miwathu moro kendo mogombo winjo wachako wachangamka go otherwise penjo dhi nyime koro Bana Kadori yes aneno awinjo ga sama watch ga from TZ kocha aneno ga ke iluongo une un vijende matindo un kocha na awinjo awinjo ka hostess manachani ma jodongo onge ka wan mana gi vijende matindo koro kela e penjo moro ka diere manu compose thumbe mamit man gi puonj makata kobedo ni dwa dendo wuoyi wadu to en wuoyi ma kochung' kama ka ng'ato ng'iyo to compare gi wende cha to no ka gigi donjore kaito iyudo ka gisani ka opimo gi thumbe masani iyudo ka thum masani kower ng'ato lake tar ka pamba to king'iyo en gima rafuok gima onge lake koro okang'e gimomiyo ne thumbe manuloso ne bedo gi puonj to mit to gin thumbe mok rum gin thumbe ma gin gadabu be iga ka iga pod gimit amita to pod gibro mit nyaka chieng' siri mane mantiere mane un godo diere cha
masani jok masani gi ok nyal yudo mondo mi gitigo ne thumbegi? Mana kaka ndawacho mokwongo mwanzo, bedo garaka e thum. Mano kende siri marwa. Wabudho gi thum waloso for a quite time. Wanyalo loso thum for 6 months. Pokitiere kati band mondo time, podi time kendi. Then here comes Wado perform when for 4 to 6 years before recording. Kata ka changes you make inside the song, inyalo make several in 6 years. Kachup after kidi perform kidi record wend no, imekamatana vizuri. I think mane makonyo wahinya okwarakisha recording. Till now, kata wir kind ni Edward, unfortunately, no senindo, but joma siwero mang'eny be ng'eny gi tinde onge. Gin ne gin jodongo, ne gin joma dongo na. Mano miyo kela ng'adi kamoro kanyo. Chon nawinjoga ka joma dongo na ne wacho ni jok mower gi jothum ok budhi. Kower gi jathum titho. Kower gi jathum titho. Mano was a gini be en adieri. Jiwachi awacha. Gimomiyo jiwacho kamano sama inyalo weri kin kijana because diere go in gi pesa ringo podi matek. Tichamo raha mang'eny. Ayaki samoro dhi goyi to negi. Iwacho ni jathum nowere kotin. Koro donjo. To ok en kamano. I don't believe in that. Then moro kendo ni ka iwacho ni jothum tho sana to githo mana gi tuoche. Jathum kotho ni aya chiemo nego, jatelo kotho ni jatelo timang'o? Jatelo dhi yueyo. Dog meet a stage. Mago timre kech ka on jothum joraha. To jothum ok duto joraha. Jomoko kaka thum ka tich. Antie joma nikia na tiyo somewhere else ng'en thum en tiyen thum. Makuna chiemo ng'ato noromo koda boko no. Aneno ng'at machal udi kuro akusut gi tai bwana. Garur ga twins. Akure ni mano twin mara. Nokia. Kendo kuro mo koda club. Okone he. Kuro uchal kodi katai migolo. But it's the same person. Naonge twin brother. Nokia. To joma ng'eny be kia joma kutio mong'eyo. Anyalo go thum nyaka sochi ko saparu kinyi pat sarian kasirikal. Indo dhiambo thum. En program kaki program yourself. Okay, Kadori. Mana kar programming no ema poda doke. Being that nitiyo gi jo sirikal. Ere kaka ni manage thum gi tich? Yot kabisa because nyaka sani andaka need before saboro. Till now. Kata ka dhi ot sani chon before saboro bokawo gitamat neno ka goya nyaka saboro gi kucha kadhi nini. And bedo used to. Tunachake ka tin wera si napuonjo kwato ka wuok tadhi go live music. Ma padri ma moro no tamre ng'anyo go thum e bar. Ng'ani japuonjo kwaya. Then noluwa. Oneno kende pa kone niya kanisa dirgo nok chul kwa masters jitolea. Kanisa jitolea. Atini Nyasaye. Lakini kachaka mayude moka. At the same time apuonjo kwa the same time adhi go thum, the same time adhi ka sirikal. Okay, nitiere penjo moro mabende no ne madam bo wacho ni kikwa penj, but I'm so sorry because nitie gima dwa ng'eyo kae. Kadori, ingeni nowadays iyudo ka joma nitiere entertainment industry mostly ok gidag gi joma okendo gi mostly, you know? Divorce obedo mang'eny entertainment industry, doka chal Mario jobedo kaka contract. Ni manage ni mari nadi kose en mana dhako namba achiel cha kose nitie ariyo adek. To ka en namba achiel cha nyise joma donje keny sani, what did you do? Ni manage nadi mochopo kama nyaka sani ikendo ka you are at a very tender age, igik nyuol at 25 years, kaka ng'isani you are not young and you still have one wife. Nyaka sani nitimo nadi mondo obed puonj ne joma chielo nikech you are our legend. Ne winjruok marwa kwa kindwa ji ariyo kwa Nyasaye sigwedha nyithindo 4 wawegi kanyo. Ikonyalo puonjo nyithindo gi ochop kama malo kama berberie. Then mano wawinjre.
To joma sani kethre gi kata gi family magi, en a misunderstanding which doesn't take anybody anywhere. Mon chalre anyiso gi marach. Chube chalre. Rit mari, luoke, rieye, obo ber tamalo mineno okogo. To kibet ni mae ber ni neno, mae neno ber, kami bodhi onge. Koro nen mana understanding kaka nuwinjore. Then she came to the reality ni you are a musician. Yeah. To understand ni same owuok jaduong odhi tich. Yes. That's something that is so rare in today's music, you know. Yes. Imekuwa so rare to an extent that a few ema bedogi joma gine and trusting nini so imekuwa very difficult. So I think umefanya the clarification and then good luck, maybe she was understanding me because ingen kamitie maji wacho jalu wacho kamitie michieme. Yeah. I was performing in a club. I'm singing in choir. Kata kidwa kendi bodhi komane. Ka choir. You will go to choir, sindio? And the lady I married was my soprano. Wow. Yeah. I can say you got married to your friend. Yeah, yeah. That's a friend because those so many years and you guys are still together is so wonderful. I really love that. So tell me, what's your next move at venye tunaongea hivi? Can you still write a song? Are you still planning to produce another album, or what's your plan in future in 2030? Where do we see Kadori in 2030? Don't be shocked. I might decide to go in live again, because now anti-free, not the way I used to be. Now the line Mabad Cow and my line Mar music. Mane special Mara. And specialized in that line. Kadom the Cow line Mar music. Adigo Kabisa. I might come to live performance very soon. Recording bado Timo Higani. Watimo gi practice most. Mago to tindo kwa tuge. Nowadays it's very fun. We don't perform our new songs in clubs. Because the bureau gig mokma digital ngato bureau gisimo semaki. Mako windni. The team. Okogo le after in. Before in is the writer. Any man is the owner of the music. Mana dear. Jackie, Madam President anasema Jackie, sani koro iketo penj no luor maber kendo koro obedo gi puonj. Erokamano. Thank you. Koro iwacho ni thum manyien idhi walo go e club kapok irekod. Mano tiya to ng'ato rekod e simbe to chako donjo e studio. Wuod Phoebe donjo gi riekni moko kanyo. Ipo mana ni thum no ose hit kapok igole. Kapok igolo ene the owner. Mano wang'e loko dakika. Koro tiyo kwa chandwa. Koro Madam President wacho ni wawinje Rosi. Yes. Koro Rosi. Nyalego. Bano Rosi koso Rosemary. Ene Rosi tene Rosemary. In fact, mano composition maro nyango wadwa. To nyango no wero jaode. Oh, okay. Bas we amanye mona bae Koreamo sane. Thum Kaliech. Kapoko bae Kadori, bende industry ni being that you've been here for so long, nitiere a proud kijana out there or a proud mzae out there that can come out, or a lady, because you know nowadays ladies are also empowered. Nitie ng'ama nyalo wacho to wacho ni koro anto Kadori nomako bada wa miel kasti duok penjo. Stony said to wamiel kasti duok penjo. Mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo.
obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07111923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Wuode Andare wuon gi mto. Andare ni odwa chal gi kuma inda luongre ni wuon Andare cha kose. Koro ipenji kae gi Madam President niya Stone penj na bari ni to ng'ama ne ogo base e wend Rosi ni. Ogwela Wanyando. Mano Ogwela. Ogwela mane go base no. To mondi ogo rhythm. Then wuoyi moro miluongo ni Sese. Wuoda Bandu nogo solo. Wuoda Bandu mane? Isese. Nosenindo. Jok mosenindo gi thoth gi lwetgi mit. Koro manyiso ni sani to kare Ogwela ni ng'ama licho mera. Ogwela machako chon lakini machako go chon. Sani ogo rhythm no to dilo yie mago bass koro. Sani koro go rhythm kech en ka idia ogo gi higni mang'eny. Ng'ama kinde asebudho gi Bana Kadori malo kata Ogwela matinen. Onyango Bala. Onyango Bala. Onyango Bala nyocho dhi dala Christmas. Paro ni ginene chal ni en Nairobi ka en gi dhako matin to dala kucho we Mikai. Koro ing'eni Mikai nyoche complain nodwa budho koni ahinya. Koro sani mwana chako budhi e dala kendo. Ochopo e ujimbe obe. Karo Ogwela yiene lwedo bass no mit. Bass no mit ahinya. Koro aparo ni kwa kanyo questions mokoro dong ka nitie ng'ato ka indi ni ichopo mana kanyo. Adwa penji ni to Onyango Mbala embe en family member kose embe en family friend ka Ogwela? Onyango en wuod game. Game Kathumo. One game ujimbe Kalanyo. Wan jo game wate lakini en korgi jakoyo kocha. Jakoyo midiwo. Moro jathurgi jakoyo kabisa. Tunachako kode chon. Chon kabisa. In early 90s. Madam President wachana ni Stone iba wacho tiendi poko chango. Mbala winji. Ing'eni nitie weche moko ma wapo mana kosewuok. Nikech ka gimit wach kamit to koke wacho to dei ng'eyo gimoro to ber. Gima dang' mi ng'ato wuoga ka December to dhi dala December te to kendo Januar be pod en mana kuno. To en Nairobi ka gi family to dala kucho be nitie family. Koro nyiso ni kucho en Mikai to ma Nairobi ka ni en dhako matin. Koro dhako matin osebet ko nyaka higo rumo. Koro Mikai be wacho ni bas koro December ni to koro nyaka koro bede dala kendo nyaka Januar ma samoro kata February. Onyango Nairobi chamo kuon gi mto. Balo daka Nairobi ka kende. Koro joge ni ga dala mo sometimes nyaka dhi dala wi gari adek kendo koduogo. Joge ni dala. Joge ni dala te. Okay. Bas mano ber. Koro penj machielo. Kapum poko chakore. Bi nyalo duoko penjo cha. Apenjo kamae. Nitie ng'ama nyalo wuok proudly kowacho ni ata wuok e band mar Bana Kadori. Koro an gi band na. Nitie vijana mane isenacha mowuok e band ni makoro wacho ni kata ka gigwelo gita to giwacho ni gita ni no wuok kacha. To kata ka giwe to giwacho na compose gima na golo kacha. Nyiswa na dimo osewuok kari kanyo. Ng'amosuok ma style ng'ata achiel kende manyalo paro. Musa Juma.
Oh, Musa Juma wagochoge Luna Kidi for so many years. Then I was asking somebody, nita angomo miyo ntie thum mar Musa Juma, ntie thum mar Kabasele, ma nyocha winjo over the weekend, mar maziwana. To ka winjo sauti moro ka koro dhi to winjo ka sauti ndedwa chalo gi mar Musa Juma, angomo miyo joge duon gidwa ket. Amano dole chala mazo to go chon kabisa kata ka bede poka donje thum as such. Maybe I was in one or two. Mazo no go chon samo benda kupo. Lakini koro origin mar Limpopo ni embe odwa oae gine bana kadori gi Luna Kidi. Au Musa Juma came in Luna Kidi. Chimo no gocho Kisumu, then Musa Juma used to perform some of Kabasele's music. Kuro wane wayudo oyo kogo thumbe Kabasele. Then there was a time wadu wakoni bana ngani go thumbe kali wadu wakabu join wakoni. Then o join wa kuke Luna Kidi came to Banakadori. Banakadori ose wuok kodonjo wuok koduogo. Chieng' mara nyalo paro Mayaka kaendi kapok omuk Mayaka Kariobangi South. Nadhi chamo rech kanyo kaeto thum ochakore Sunday afternoon kapod antie makoni kare koro awinj thumni kasetieko chamo rech. Musa Juma mane gocho kanyo. Awinjo kogo igine ni Zainabu. Ogote kata wende na moko nyalo goyo onge. The time Banakadori in one almost over 20 members. Wanyalo pograding when in Nairobi. Wanyalo pograding when Nairobi. Only day tomorrow kendo band moro ni Kisumu ten Banakadori lakini we are ABCD. Neno ka Brian wacho kae ni Musa Juma be owero wat iriwo gosiep. Mano puonj Kabasele ndi doko puonjruok. Kendo duka ne no kinyal uso thum ok Banakadori kata mare. Duka ne. Nwachako chon wadhi kode. Okay. To koro penj makoro an be achaka dongo ka kendo. Mazadijo ni kanye? Mazadijo unfortunately Nitija base margi moro daga Isilika. Now it is an old man. One of his members also Moro Benestroko Goyo in Kisumu. Nti ariyo or a dek, but meaning Mazadijo is not active. Majority died. Oh, makaraka wacha nado kelo Mazadijo e bench to aringo oko. Maybe kajo manitieko nyalo riwre ba mat jomoko ba kelo riw group. Jotum nyalo galoso ka giamwa to but the problem man Kisumu change aware to stroke no goye. Is sick. Ingeni kata untie ndalo mudugo ulal na makade okaromo gi jodongo ariyo uruma chieng' moro. Jodongo ariyo mawuotho kendgi achiel iluongo no Gwela to moro iluongo ni Onyango Sini. Kane okaromo kodgi uruma chieng' no. Ndalo Covid. Ingeni waromo nadwa ne tergi Deep West. To nakawo time mondo mi jogi obi together. Makoro bange koro wadugo room after Covid. Makoro semuknwa Deep West koro wadugo koni. Kakore koro chaka awacho ni to bwana nyien no na kano namba moro kae mar ng'ato kae no Nyango Kadori. Kore kakore achaka yudo u. Lakini un to yudo uno duogo bedo mayot nikech un Nairobi ute. I just come very fast. Lakini so far Sani Banakadori in a lead vocalist. I'm not the lead vocalist. Chogo Johero. Chogo kini Chogo to Jumani Mbelo Heavy. Oh, Onyango is the lead Onyango is the lead vocalist. Onyango nika gisa uti moro kanyo bende. Alafu wendo wakida kingen mai maro dindo mai maro Onyango mai maro Mondi. Because wawerogi kijumla. Lakini kata kamano backbone mar band kata Onyango kata kaloso goto siko na manene se loso gbari. Because onge mika en kende dokobidhi maber kantie we are perfect. Okay. Tabia japijge se loso go Nyango. Ibe penja ni se loso go Nyango. Onyango tiyo jaduong nyakingi condition mare. But I like your teamwork. He's over 70 now. I would have loved to work with you for a very long time. You know, ka unbende nikech ne tumbe ugo bedonje remba, tumbe ugo noketha ndalo moko. Kech kachaka dugo Kisumu, makona dugo Kisumu kidogo kanye na
fwenyo joint moro ni Sanganyinya. Kanyo koro Kabasela ne gocho live. Koro nadhi ga winjo Kabasela ma chieng' moro iye nowang' mo wuok e stage mo go fan moro e mbele wa kanyo endo ma ng'wecho ringore. Ma ok achaka doge. Kabasela ne niga gi temper moko. Yeah, being a soldier also. No go fan. Ma wuok gi ng'wech. No jalwenyi. Koro sani koro Odindo Kadori. Yes. Are you working on a song? Sani be nitie wer moro maybe tie sani ma wanyalo bedo ni wa expect ni chieng' moro Slaha moro no wuogie kendo ma very soon, maybe in April or May, kanyalo golo album. Because Managolo last is in almost 3 years back, and Managolo last. Mano be seke binje? Mane? My last CD. Podi. Kamutinga nyumba gere. Podi. NTA. Katakidie YouTube might find them. Koro nyisna fans ma watch sani endi. Ne thumbe mage nyalo expect e YouTube. Masani ni e YouTube. So thumbe duto ni e YouTube. Mantie YouTube to ng'eny. To nitie moko mopondo ma jo YouTube pok oyudo. Nitie moko e YouTube but you cannot iwinje matin to lal iwinje matin to lal. Nitie moko ma bende imanye YouTube mimany kabisa to kiyudi kidoke Mdundo to iyudo. Moko tie thumbe na mang'eny pok akete YouTube in fact. I personally kata mag muketgi ji mang'eny maketoga. The Piracy Kings. Kata kamano piracy go be jo piracy go be konyowa. Nitie thumbe moko ma kichako ni luwo yo moriere to kiyud mayot. Kidonjo gi backdoor. Kaka Rosemary amanyo sana. Rosemary dong na penji chieng' moro. Adhi ayude through Mdundo. Ayude mdundo.com. Ayude YouTube to YouTube ayudo ko lock. Lock ma ok inyal download. Moko bedo locked. Koro ka dhi Mdundo to ayude. Kora penji Bari. Yeah. To e bandu gi bands ma wichako go ma dhi go ma koro chopo kama untiere Banaka. Be nitiere utiyoga gi ladies kose un ga mana wanaume peke yao? Ladies must asebedo gi a lady like when I was performing in CBD Enora opposite Nyanza Kocha. Nan gi nyako maber. Okay. Wer koda for almost 4 to 6 years. Tukata podinga Kisumu to kwa Romo ko bire stage we can just sing together. Nyinge nga? Ndugen Jane Atieno. Jane. Otinga hinya be. Okay. Jane pod nitiere industry kosento no wewer. Jane pod go thum. Podogo thum nyaka sani. Aneno ka ndike iwacho ni ka ni penji ka ni to nyi hot cake. Useneno jathum madhi retire. Jothum to kodhi retire mana ka dilo hingre. Tuoche ng'et ni samoro ng'eny. Tuoche ng'eny ati samoro Januar be ko kwan mang'eny ahinya. Though ni Januar no sintie kaka jothum compress. Yeah, to kene ka wakorofisa ka ing'ende birthday maro wakorofisa ka jo entertainment wakorofisa birthday ma seche ma ji kwano birthday to ineno. Ing'ende piny oru ka pod ineno koro ing'ende mane korofisa. Omiyo yudo ka jomoko dendgi ok mach gi hikgi. Dendgi kaka abende chalo kata in dendo kracha hinya kata in dong ichalo ng'amo ketho mita ma kwano ginene higa. Lakini ana tich on ket na chako thuk chon. Pokiti iti kanye to sani kor kiketi gi Ruto. Ere kumiti. Sani kor kiketi gi Ruto mali. Awacho ga ni gin ga vijana yote. Weuru ketho nying ti kata kama tiyo. Atiye music weuru manyo wach. Ang'o momiyo manyo wach? Koro Bari bands gi unu ugolo mana nyaka achiel kende. Nyaka achiel mano join where most of the ladies cannot be all of them were just dancers. Oh, dancers. Dancers ng'eny kabisa. But then ayudo ka dancers gi ibadi ng'eny gala because samoro macho in and dancer or in to jaraha kae. Wajno ndiek chamo wendo ne. Gima timore entertainment ni chon be notimore chien kacha. Yeah, it used to happen. Mano just life. Okay. Koro sani wacho ni pod intiere gi vision, intiere gi some other things video timo like
ingeni in a very great composure. Koro pod nitiere songs manitiere jikon kacha that we are expecting. Yeah. And in future, agombo ng'eyo ni maybe ingeni sani thumwa maro ajawani. Okwako piny seriously. Ere kaka inyalo duoko this young generation into benga music. Kajima problem I samoro because generation the feelings mag generation maro hangla koroni, most of them are just young boys, you see, young boys. It is good because money to makoro gichako gote magi yudo. You start where you have started or where you find yourself. And to my point of view, aneno ni most of the artists the ohangla nikech your instruments mag ohangla nyiewo yot. Kisebedo gi keyboard gi drum sound weg ba nyalo chulo kata inyalo chulo sound. Lakini ing'eni benga ng'ato dwa nyiewo git ni kiadi to gita ka gita nigi beche. Tiyudo samoro bech gita achiel imedo ma pesa matin tisekawo keyboard. To keyboard ni oting'o git nigi 4. Okay. Kora aneno ni most of the artists ringo koni nikech gigi yudo yot. Yeah. Koso mano be nyalo timre. Inang'eni nyaki bed positive. Wacha diere nye instruments mago hangla. Gita be ng'eni nitie kaka gita gi anyalo paro ndalo moko kane an Deep West. Na aneno ka ng'ato kaka John Junior nitie ng'at manowero manong'iewo ne ang'iewa set. Ae to kendo be achaka neno ka Dola Kabari be chieng' moro aneno ka kinyiewo amua ka gik moko theke stage. Kono Stone wadhi uru wang'iew ne Bari moko gik moko Dola Kabari gik moko next weekend adwa neno gik manyien e stage ka. Nitie kaka gik moko biro. Ok ochuno ni dhi ng'iewo gita achiel. Ichaki ng'iewo gita machielo wek bedo ni dwa dok kod johangla ahinya. Ni koro gi ng'iewo keyboard. Instrument was out because when I came from German, kinachaka the America, I ended up nangi sets auchiel. To sets auchiel golal because of jothum gino sip na being a machunya ler kikuaya gira tami. But jomogo kukuai timiyogi ogi duoko back. Iponi ngato kara no se singo gitani kucha git nyari se singo drum set inti kia idogi paro ai bichangwe no pinji ngani ni gakanye kata club anokono dhiecha is no longer there in wun boki yude ikawo gikwe Inyisi ka gi Brian Liech ka nini this I beg to differ. Talent sio ndumba. Kati nyiewo gita to gwelo lweti odagi. Brian Liech ya. Koro in short Odindo. Ingeni ng'ato kaka Brian to gi our president to gi joma ingeni intie you are a legend to nitie joma oheri seriously. Kwanza nitiere joma oheri kabisa. Nyocha naneno ka gi sponsor nitie joma no organize joma manitiere diaspora gi. No organize ma jo hangla odhi diaspora. So as we speak sani wach ni koro kata Brian owacho ni an be an jatho. Ingeni Brian goyo ga tho manene ga yode kama initie loka kachacha. En gi drum set. Kende ni drum set. Ha? A set of drums. Gimakore gi Madam President to giwacho ni koro wan wado mana ni yidh ndege. Be in ready gi jogi nikech ma can happen anytime. Very ready. Very ready. Very ready at So any time. iwacho gani most of the artists onge ga passport. Okay, koro ka ng'ato dwa teri loka koko idwa ni o process ni passports ji kiang'o Odindo ng'ama osedhi Germany to dhi nyaka Mago johangla ma bedo monge passport. Odhi Germany to dhi Stone an gi passport. Ang'o miyo ka wuoyo to Stone you are negative. Why? Jogita gi passport te. An gi passport. To kidwa ng'eyo tema gi dhi abroad. Ka ng'iyo malong'o tayudo ka nitie ineno king'iyo jok mosedhi US. Ingeni kata mana Prince inda notemo ni dhi US mo backfire. Kato gi wacho ni siji COVID test ki ang'o to joma ng'eny ne onge documents. It was not COVID. Koro winji. Bana Kadori osedhi US. Musa Juma nicho daka kuno endo. Ne Preza Bandason. Jogita gi gin jok ma passport ready.
To in band ni kidhi adhiya kabisa ni. Band taonge godo lakini passport. Passport. Kidhi kabisa. Penj mokwongo osegoi penj. Yeah. Kech idhi penj ni marital status. Idwa penj ni to nang'o. Iwacho ni I'm married. Ere certificate manyiso ni in married. Onge. Mano null and void. Wasebedo lucky kabisa. To kichako wacho ni in single be wacho ni idhi lal Kawangware maloka kucho. Idhi duogo. Koro i disqualify yore te. Mago be timore. Aneno ka budho yie dhi mamit ka kabisa. Aneno ka koro wago mbaka ma koro seche moko aneno ka jawangla moro aneno ka iye osechako wang' koda ka nawuoyo marach. Jawangla ni kanye? Artist Jackie umecheza kama wewe. Kanyo tuko winji som. Oh this. Wetegi ibiro ng'iyo godo mos. Kone gigi ok kama odindo gini osenyono kende we wach. Stone ni ng'eni ne mowinjo be ni wagi ukodi e gigi lakini nyaka ng'ama nodonjo nyoro e paugni. Winji nyaka George Ramogi jok moko ma osetho. George Ramogi jojo kinono malongo rido ni joga nosedhi tuwa. Jobenga. Winja the word Benga is a very big name by the way. Okadagi. I do love Benga. Okadagi. Pumi winjo mos. Koro dindo nyisa ni to into dancers mekini tero kanye nikech ana most of gine kadhi kana wa dancer mbele kacha. Where are your dancers? Dancers ni wan go lakini live performance moko adhi kodgi ahinya. Sometimes biro gi problem mar chudo. Kata ok chudo, aweya support kanyo. Nitie thumbe moko makidhiye. To kidwa waste time gi dancers. Idwa concentrate gi jok mago thum ka. Koro thum kaka Rosemary sadi mo wang' idwa we winjo kako dindo gi nyango dendo malicha. Ni pod dengo wer malicha. Ni pod idhi ng'iyo jok mamiel. Koro Stone an ka kura penji. Jok mamiel gi udwa ni gichiem kanye kamane tijgi. Gichieme moko. Nitie gik moko ma umbutimo ma gigi koro kony. Koro jogi be biro manyo. Sama koro uda tamuru ni siji idwa ni mondo winj wer. Kito kidhi chama ng'oni. Nitie kuonde ma miyo dancers tich mang'eny. Kaka kanye. Ing'eni nitie by the way kiketo event kata kanivosani mar ohangla extravaganza no hangla mang'eny. Tibiro yudo ka jothum osepong'a VIP jothum kende ma pod fans madhi mielo gi pok obiro to gin gisepong'o kacha. Jothum ng'eny sani marach ma dancer ok nyal koso tich. Koro joangla ema koro makonegi. Koro Stone. Okay. Kiwacho ni dancers ok nyal koso tich kata nade. Tata okay. Paroga ni dancers gi ema miyoga jothum yudo customers because they like being entertained. Ing'eni kisechwado JK moko ariyo. Koro gimine no berni molo gimiwinjo. Duol. Mana pani nitie ng'at moro ma wer mako ma seche ma dancer dwa donjo go no kone. Koro ada penji gimoro. Ada ni mondo apenj gimoro ne our legend ka. Ineno e band sama ne untiere band kata dire mane un gi dancers. Donge nitie fan mane biro mana ni nyako cha miel ne mamit. Fan moro biro ni ja drum cha ema kele. Moro be biro ni nitie ja gita moro magone gita makele. Koro ang'o momiyo udwaro mondo dancers gi to bed kech? Donga anyisi ka jawa moro ni e budho ka iluongo ni Aaron C. Wuo Nyasembo. Owacho osechako wacho ni ambe an ka. Dancers okakatambra dancers. Aaron Tanija en upcoming. DJ Stone ma is against dancers. Waboketo Aaron e bench soon. Manya top tent wabuoyo. Yes. To Aaron gima mondo ing'e ni kaluwore gi topic ma kawuono to waneno ka gima ajawa ni enzi ni ochiegni rumo. Do uma piny biro ng'wonyo. Gima tang'e ni kata Stone go madhogi. Ajawa to the world. Bandason duogo koa US. Pesa Bandason duogo wacho ni oduogo chiero Benga by all means. To gi rumba. Nikech ebe iye wang' nikech chieng' moro nitie mane itimo nyamin Musa Jomecha ne timo mchango moro e Gesa mane chango ne loso kaburika. Koro embe no watch from kuma entie. To neno ka sama gowege ni go thum
kata jo benga moko mane ni kanyo go ka ji go thum to iot ken to koluongo ng'ato kanyo ni Ugo wuod Awendo odonje stage osepong' en generation to kendo kane koro jogo sama koro lande ni koro jo hangla koro rumo ma koro jo gita ma koro dwa dong to ot kendo koro suna dwa mana bedo mang'eny pap ng'ich koro banda son ne yo wang' nowacho ni adwa tiyo tijno kaduogo ma gimoko mano revolution moko wanya yie gima nyalo wacho ni in music oromo kikwa wawe rumba tabia maji gimoro kobiro manyien to kila ng'ato donje cha omiyo kata sani kidhio joma nigi radio cassette you can count them joma nigi record player you can't count them joma kata CD be koro sani rumo kech laptops mang'eny kolos to onge CD donge either flash disk or bla bla koso ineno ka koro Aaron wacho ni najawa ok rum da mano heri wagol rege to jawo dong rege koro everlasting ngeni rege tema koro ok inyal stop ingeni mani chalo ng'ama wacho ne ji ni mondo ogol ginene ogol January mondo wabed gi lower December gi upper December. Aaron in January is there to stay. Onge kaka rege nyalo wuok bwana donge in German tajawa be mana nitie kai to stay podigolo record player records produce music shops in German and they don't like CD. They are saying CD is too for human human nature because and too clean gidwaro record vinyl moro masandan chuo to luore ma wuoche or ko tamre to cassette. Imagine pod giri 10 cassette gi record player. What about in Africa? Gimoro ko donjo manyien we take it away. Kata be an gi legend nikech an gi cassette an gi cassette oda Brandley be wacho ka ni onge benga michiero kata dog mana higa 2107 nyathi nyakach anyiew ni ang'o orumo mobimbo pire nyaka ayie otimang'o ok nyal rumo mago sume mok nyal rumo mobimbo ok nyal rumo nyathi nyakach kach bigi ok nyal rumo Stone ngeni thumbe ma jogi gine kata nyikwa yadhi mielo magi thumbe ma there to stay mana dier they are there to stay. You are right Brian. Aaron si wonya sembo wabro kelie bench kae adwa shambulia inyo wuoyo obiro soon koro oikre nikech bench to hot ana believe ni angla chalo sabuni kendo gima nyalo kwae Kenya jotim jo continue puonjre gita Juero shortcut ni go tiyo kod computer tigone thum. Ne gima timre ka maseche moko karango malong'o taneno. Ayudo ni jo gima nitie ka ni jo gita thoth gidwa bedo jok ma jo shida githagre kabisa pesa tin kuom jo gita gi seriously. Kendo kuma jo gita gi wuok piyo ni to ng'ato sechako yungo kifungu mar gari ne. Koso nitie kaka gitimo. Miwa siri. Nitie kaka gitimo penja ne jara. Nyoa Tanzania. Nyoa mang'o? Pete. Tie pete magirwako. Yawa Stone ok an band leader mokwongo pok na yawo band. Though nitie thumbe na mana segolo chon lakini pok na yawo band. Be ok an kata gi paro mar yawo band. Koro ng'ato kodhi e biashara ge we nono biashara ma ng'ato timang'o odhi. Lakini an gima koro adoko kaka legend. Nawinjo ga chon ng'ato ne kona ni gita sijui kigoyo to dir moko na ka ng'ato go gita to lwete opokore chwer remo to go agoya. Koro ok ang'eyo anago keyboard lakini gita ni benya bedo na mamit. Gita go ka lwete no to ori kalut yero to gimiluongo ni plectrum. Uyeni tiego. Ntie plectrum mar bass, ntie mar rhythm, ntie mar solo. And those are the main guitars. Frankot nego git nyakena uchiela kenadi. Koro ata dwa mang'eyo yot. Franko cha wach ne rach. Ana dwa mang'eyo yot mapiyo. Mang'eyo yot. Kendo kuma gen jo gita ok dhi rumo, jo gita mang'eny go gita lakini ogidonje rumba or benga gidhi e kanisa. So many choirs have guitarists. Aneno ka gidonje kanisa kata nyocha yudo ka ng'ane ng'at mane luongore ga ni le kapiten Bwami Walumona mane mar Mangele Pacha. Ene kanisa? Ni kanisa modhi. Because kanisa nitie yuto molo clubs gi. So you go dali dik ma yuto beri. Jo kanisa they'll appreciate what we are doing.
Jo club. Koro kanisa iyudo ichamo gimiyudo. Koro jo kanisa wambe koro wapiem kodgi online ka nikech wambe nitie joma appreciate wa kaendi. Wambe koro online ka wambe koro wajoma lich ahinya. Be kele jo kanisa walemo. Koro Aaron wacho ni nikech ane jawa kenda mantie ka weura ling dipo ka uweya. Wawuwa wan kodi wan ji wan ji Aaron kamwa we ionge to wanitie ka mondo wanacha talents, then that's why wadwaro joajawa, wadwaro any ngata manitiere entertainment industry is welcome. Yes, so that wa talents moko mopondo piny ka wang'e ni talents gi giwuok kanye. Bing'eni nitie jomoko gima dhiera nitie jomoko ma nitie gi talents ma should be hidden forever. Magi talents makata iti ok nyal dwaro winjo. Ng'ato osewer mi wach ni ng'ani. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e ni life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Indo kadori. Ng'ato wacho ni joma kijande kuweto thopio. Bwana Mawero ken wambedho no. 92. Nyaka sani. Podentie. En podentie. To lakini topic ita en composition mari. Komdala. Onyango Kadori. Oh, mano Onyango? Oh. Onyango emo compose would come down. Manyiso ni Onyango be karo nego kele bench kai after some time. Onyango chako compose chon. Chon kabisa. Winde meng'eny. Yeah. Oh, okay. Bas mano nyiso ni kare nitie kaka bench ka wabro keto line up after kwa seketo jajawa more diere ka to wabro manyo Onyango be wakele bench ka. Ae. Ogwela be nigi wer e band ka. Ogwenda be nigi wer. Ya, ogwela nigi wer taknyo kanyo somori nyalo yudo. Iluongo no bera ka pesa. Oh. Manyiso no ogwela be ni e line up. En gi wer ka. To Diloi to niromo go kanye. Nairobi. Diloi en be member mar Bana Kadori kosen en jalwedo. Diloi osebede Bana Kadori wasegocho kod in different clubs. Kodu ng'ethumbe wa. Base oga. Kecho be ayudo ka base ne mitga. Wasegocho kode mang'eny. Galbangi South, Dandora, Town. Okay. To Gayaja Sudan. Sudan wasegocho go lakini koro mang'eny ahinya wasegocho kode Lintizo. Oh, online Gayaja digital. Kakoro wadhi kakoro performance this Switzerland Gaya mago e jok ma ok kos passport. Koro aneno ka sa 7 osedhi gi dire. Kiny bende en working day. Koro aneno ni wabed gi parting shots. We call it a day. And koro on behalf of the team. And katieko taparo ni questions gama an go. Kal ka gima bedo exhausted. Otherwise moko be awinjo mopenji moko be omiya ng'e gik moko mancho ok apana ng'eyo. Koro ayudo ka interview ni an okonya nikech ambe an fan mar Bana Kadori. An e top 10 mar fans mag Bana Kadori. Kwanza Omondi nong'eri kodi chon kabisa in mok inyal pare. Omondi donge be naromo ga go. Omondi be naromo ga go ahinya. Omondi naromo ga ahinya. Koro jok mo karomo go
to gin jo band ma Ochieng Kabasele mamoko ma ok koro Bana Kadori. Kabasele to naromo ga go. Mano gocho go betin kantie. There are very few. Kata ng'ane bende abro temo kanyalo kele bench kaendi Regi Kabasele. Embe abro manye machiegni. Koro ana wuon ta duoko erokamano kabisa on behalf of the team. Madam President, Nyasaye oritna kamoro amora ma intie mosnwa Sharon. Wamora ahinya kibudhowa nyaka dakika ni. Ibed gi gweth makende. Ibed gi gweth makende. Ang'eni imbe in ng'ama kiny dhi tich. Kiny en working day. Brian Liech, Jakorayo, Kadori. Aneno ka in comment nitie ka owacho ni Ton jaote inyalo bedo fan mar Bana Kadori. Make amaka gi kanyo. Umiyo ariekora. Riekruok ni ka Bana Kadori. Masanga joma lich ahinya. Nikech Bana Kadori odhio unite thumbe mag Luna Kidi. Magi chako giriwo gi mag Bana Kadori, magi chako gikelo nyaka Mazadijo, gine ma koro gintie ka. Gine ma gin living legends. Koro samo koro odwaro thumbe go to nyaka wamanya mana Bana Kadori. Koro miyo an amor. Interview ni okonya kabisa, ayudo soul food. Kamoro mara mantie. Ikipenja ika. Kech kanyo to koro kuba winjore kodi. Ingeni siema go iwo mana nyathi wadu. Kech ingeni. Kech I was there. To pod an kanyo. Okay. Stone be ngongo, Stone be duong. Romo gi Samba Mapangala. Osetemo. Romo gi Samba Mapangala Garden Square. Ka ndalo go kore ka anbe kore ka achako wuok the clubs. Igo bugi ko sango. Ne Samba Mapangala lekinua nego malako original ka ndalo kilindo gereka. Kancha achaka duga romo gi Samba nyocha machiegni ni. Tayudo ka kendo en machi yanga than Samba mane wan go Garden Square ndalo cha. Sani koro iluonge no mar Samba, koro ken Samba Mapangala. Pod en USA? To sani ng'eni kendo koro kata hairstyle mare sani en Gen Z. Koro omiyo koro kanyo endo king'iyo, emomiyo anyisi ni emomiyo kidwana luongi ni jaduong'. Ibiro ti iweya ka. Kama ne ni. Ano kanya ti. Ila michame ringa bulane. Ibiro yie. Ocham kon gimuto. Piento gi mapeny no bro ng'wony ma chaka. Ibro rito. Stonio. Nuona ka tiyo ma Jarani. Jarani tiyo kadhi kanye mokwongo. Otiyo teach as in work. No, not work. Timi wuoye. Timi wuoye. Old. Anawe no wacho ni tiyo ke de Tanzania. Why is the young looking old and the old looking young? So who is young looking old? Jara is young looking old and Jadogo looking young. What do you mean? Always young. Otherwise, parting shots. That's a very million story to Jara and nyathi manyoro kaini. Kendo chakre sani achuki ai. Miauru parting shots. Kendo kwa wuoth kodi. Ago pole. Miauru parting shots. Wadwa gonyo welo. Yeah. Sama wawangwa. Wachak gi jok morwaka golo koni. Mana kaka uwinjo no wagoyo ni erokamano kuom bedo kodwa from the start up to the end. Gijenzi wa masani gibe wagone gi erokamano. I've learned a lot from them. Gimajaro ugo and money, take care of yourself, and we thank God for you people. You are too good for us. We thank you. May God bless you every day and each time. Thank you. Nyinga en kin me in all platforms. Good night. Ne jok ma osebedo kodwa nyaka ne wachaki, waduoko nu erokamano kuom kawo thuolou mar bedo kodwa. Ok en gima yot e nyaka sama koro wachopie ni. Ereuru kamano maduong' sana. Mar ariyo, meduru mana bedo kodwa ka. Wakonyore wate. Kumiyowa paro to wamiyou, wariwo kanyakla to wachopo kamoro. Ka wating'o go artists magwa malo to gimbe nitie kaka wambe gikonyowa
Nyinga en Odhis Jaraha, mano mong'ere, lakini macha Steve Odhiambo Owuor. Wanere uru Thursday, ero uru kamano. Adwoko erokamano ne jok mobedo kodwa until this late. We are really grateful, and me personally, I'm grateful. I'm grateful, very much grateful. I'm artist Jackie, as you all know, and I'm an actress, a scriptwriter, and a producer. Currently, I have only one play that I've produced, and by the name Fortune and Shadows. Fortune and Shadows is a very interesting story that maybe in the near months to come, we will come to know about Fortune and Shadows, because I'm planning of doing a launching as soon as possible. So, venye tuko hapa, I normally introduce my people here because they don't know how to introduce themselves. These guys, they are actors. This lady is a very great actress. The guy is an actor. And me personally, I'm an actor, scriptwriter, and a producer. So, it's very, very important that by the time of tukifanya parting shots, we need to let people know who we really are. Hatuwezi kuwa tunafanyia wengine exposure na sisi huku nyuma ya tent tunaumia kiplan. We have got talent, a very good talent. And these people have worked with them. I know them. This lady has been my actress. I know her. Jara, I know Jara from A to Z. Inidwa mani mondo walos ma ugoya. No, when it comes to acting, I'm very serious on this, by the way. When it comes to acting, I know what they can do. They do deliver, by the way. And talent ziko hapa nyuma on the ground. Sisi wenyewe tuna expose ajawa whatever, and sisi kwa nini tujifiche? Inafaa tutoke nje hata sisi tuseme tunafanya nini. Yes. So one day tutakuwa na siku yetu hapa ya actors, so that you people know what we do. Thank you so much. Page yangu pale Artist Jackie. Ukienda Facebook, mimi ni Artist Jackie, but I have a page. This page I started kitambo kidogo when the first in the 2022 my first attempt in Nyaluo Lentes, I mean that days Lentes. So I used the name Malia TV, and it still remains to be Malia TV. Bracket Golden Frame Production. Golden Frame Production is my production registered. Thank you so much. Kadori, asante sana kwa kukuja. Tumeshukuru. Before Dindo, Madam President wacho kae ni an okadog dala gibiro iro na nyithindo. Mano Masadijo. Stone. Otherwise wago iro kamano wan be mano message man Madam President. Kuro Odindo Kadori parting shot. In be kuro lor chapter. Duoko erokamano ahinya. Ninda wen mwanzo bochako loso kod Kiswahili. Koro miyo atemo matin. Ng'ato wacho Kiswahili mara ler. Ok achal ng'ama jakoni. Okay, kik gisheng. Nadak Mombasa ahinya, nasomo Mombasa higni 10 in college. Koro wacho Kiswahili pok adhi ka kono. Mombasa onge sheng. Mombasa gin sanifu. Kik watambe miyo jothum support. Anawacho ni all artists are artists. Kichen kipawa ile umepewa na Mwenyezi Mungu, na mpaka ushukuru na mpaka uitumikie. Na ukiweka roho utafaulu. Hata mimi nilianza nikuwa mdogo, was a footballer, was blah blah, nilikuwa makwaya, lakini zote ni kwaya, whatever, yote ni music. Na bado nitaendelea na sitawacha. Mungu akinijalia, akinipatia maisha marefu, nitaendelea. I'll record paka hata nikishindwa kuperform kwa stage nimezeka. Asante, asema I'm father of recording. Ndio basi. Naendelea tu. Nawashukuru, mbarikiwe sana. Irukamano kanyo ambe aungi lwedo kata jaja wabi wame empowerment. Jaja wabi temo ka tekregi aneno ka gimbe gitema ahinya, gimbe wamige mi ajip. Koro aparo ni kwa wachopo kanyo
to wachamuru thum mane wayawo kocha ka wawuok gago wamiele to watieko kode thum mane wachako kocha idwaro Huruma Pasi ema mondo watieko. Nadhi somo miel. Gone uru welo riti. Yeah. Wawinjo maber ahinya. Let's meet the other week. This weekend I'll be going to Mombasa. Adwa tero tienda ni mondo anyume nam chumbi mondo pi mar chumbi cha wang'e koro mogik ka duogo Nairobi to kochakora makendo. Hai koro banka Mombasa. Why proceed the other week? Obro yao Monday gibana kadori. Tuesday hopefully aparo ni wabro bedo gi awilo jamnazi. Koro wach nitie kadong podonte. Wach nitie kai wacho nani pass my regards to everyone as you part ways. Message from Bob. Oh, okay. Yes. Okay. Wamesikia daddy. Thank you. Yeah, thank you. Otherwise, we are very, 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 very grateful. Madam President, may God bless you. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Ati yango bano kachunga kapo kaneno LTN bwana mani walo bwana okabi nyaka ne LTN komode mano giba nyaka watch e YouTube watch e TikTok watch e Facebook mano giba nyaka ne bwana okabi kanyo kapo kaneno LTN bwana ma yawo LTN bwana ne iwalo koda nari LTN Luo Trending Nation mane gima sani kora neno ka man tip mafranya neno online mane makodanga ne online onge bochuna okabi kanyo bwana luwango ya bwana okabi kanyo nyaka ne LTN nyaka ne maber nyaka ne LTN danga bikanyo manade LTN lazima nione iluongo ni Luo Trending Nation bwana in kionge kode kanyo manade sani koro wapongo piny gi LTN tin iluongo manade okabi kanyo bwana okabi bwana donga tamora nyaka ne LTN okabi bwana bura manade midon mondo bi tawa LTN ka adwa neno LTN ko kabiro kanyo bwana wadonje YouTube sani kata in manya data donje YouTube ne LTN Gumari Nash Mr. Ne mano welungu no mari ras Mr. Ne chiene mineno mbele mingo ndobok Mari Nash mano nyaka wane maber nyowo LTN in go kedwana no bwana ne okabi kanyo sani nyaka ngati gima watch imilo record nade imilo riginga okabi Luo Trending Nation LTN gik mopandi idhienyo elelo number 1 platform above them all. Thank you. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest.